aoko. Obedo fuong'ruok maduong' mokalo ne japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga manong'ire Francis Ang'awa kod ji ariyo mamoko bende ne omagi godo ketudogi kod wach mar nek mar jago moro ma en bang' ka odialo buche ma Siaya ne oweyo gi thuolo gi bond mar omenda maromo Sh500,000 ng'ato ka ng'ato. Jang'ad bura e dohono mano Justice David Kemei ne ogolo chik mondo mi koro we thuolo ngire Ang'awa, Meshak Okumu kachiel kod Joash Odhiambo gi bond mar omenda maromo Sh500,000 ng'ato ka ng'ato kapod itimo nonro. Ji adekgo itudo kod nek mar Dennis Ambrose Achieng' bende ne onegi dwe mar 11 higa mokalo ka koro gibiro ga bedo ka gidhi e apise mag okwach kich mantiere Bondo chieng' wuok tich juma ka juma nyaka chieng' tiek timo nonro kotenore kod wachni. Odialo bucheno bende ne osiemogi ni kik gidonjre e yo moro amora gi joneno mar burano ma ka gitimo mano to ibiro keth kata mana bond ma omigino. Burano koro ibiro mul wachne kendo tarik 10 mar dwe manyien ka bende chwo adekgo kanyakla kod mamoko ma bende ne onge doho gi thuolono wachore ni ne owinjore ma ochwo nego Achieng' dwe mar 11 higa mokalo e bath ndara ma iluongo ne Gulmino Ugo Maram Road mayudore Nyaguda sublocation South Sakwa e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Gima wachore ni ne omiyo ne gikawo okang' mar nego jagono en ywaruok kotenore kod wach lo moro ma ilaro ka lobno nitie alwora mar dho wath